TV kani nyadendi Sheryl Adhiambo manyocha onegi kar dak ma Huruma e buore Nairobi ka endi nyocha otho bang' yudo adhola achiel mar magina manopo wiye mowuok nyaka e toke. Maendi oyangi gi Jabero mag piny owacho ma otayo bero mar ringre nyadendino e kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home. Jonyuol mag Sheryl gi joked ne ratich oganda koro sundo mondo mi ratiro yudre ne japuonjre no. Justice for Sheryl. Justice for Sheryl. What has been ascertained is that the cause of death was a single penetrating gunshot bullet to the wound. Wound to the head. Unfortunately, the bullet itself entered through the left and exited at the back right of the head. So that has not been retrieved from the cadaver. But what we are saying is that does not mean that this is the end of justice. This is just the beginning of justice. Sheryl did not have to die how she died. Sheryl amefanywa postmortem. Tumepata alishutiwa, duki kapitia kwa uso wake ikatokea nyuma. Sasa mengi siwezi sema juu watu wameona, tumeona watu wengi. Tumeomba tu ni justice ya Sheryl, haki yake. Juu Sheryl bado alikuwa mtoto mdogo. According to information out there is that this officer is very well known and that this officer is notorious for shooting and killing. For how long will we allow these few bad apples to continue killing and maiming Kenyans? For how long will we remain silent? For how long will action not be taken against these killer cops? Wawacho ni magi manyaka bed mogik, onge police manigi right nekechi tingo bunde lweti, bunde no omii gi sirkal mar mondo itim arita mar japiny, ok mar mondo mi ikaw ngima. Ngima Nyasaye ema chiwo, kendo chieng' moro kwasetieko wuodhwa ka en mochak okawo. Katiba ok oyie kendo boma ok oyie.